Ringre japuonjre Emmanuel Tata mano wito ngimane kaluwore gi ng'anyo mane dhi mbele Mombasa no timne bero kendo yangore ni nowito ngimane bang' iro malungo wang' nothung'e. Kanolose lo familia mosenindo Daniel Mwasa kone gima giyuago kaka nyuola en yudo ratiro mar wuodgi no ma jahigni 20 mane somo e mbalariany ma Meru e hike mar 2. Magi ne giwacho ka riwruoge makelo ratiro mag oganda bende nokoni koro gintiere thuolo mar chwalo bura e doho bang' ka nosetim bero mar ringre rawerano e kar thieth ma Pandya kendo yango gima ne okelo tho mare. Wachore ni Emmanuel nowito ngimane bang' ka obila odiro kuome iro malungo wang' kama ne ochung'ie e tesend bas ma Mwembe Tayari kama ne orite nyamburko mar dhi e ot. Kijana suffocate, the lungs were suffocated due to lack of oxygen in the body. Kulikuwa pia na some bleeding in the lungs due to the same effect. Na daktari amesema kwamba samples have been taken to the government chemist aweze ku establish aswa ni chemical gani kijana alifanya ku inhale ama what was the cause of the suffocation. Familia iweze kupata haki kwa huyo kijana. Tunapeana pole pia kwa familia kwa kupoteza kijana na tutashirikiana na wao kuhakikisha kwamba wale wote ambao walihusika katika kifo chake watachukuliwa hatua za kisheria. Apart from postmortem, we are going to take legal action. We are emphasizing kuwa hatutaacha jambo hili, si masuala ya kufanya tu postmortem.